Ramogi tarik 21 dwe en mar 9 higa mar 2023 intiere wang' sa mar yudo weche manyien e chenro mar ang'ichuel. Wantiere kod mathoth ma otimore pacho kae ndito kod pinje maoko, weche motenore kod tiyo kod omenda mago mag jopiny, weche motenore kod mibadhi kind jotije mag piny owacho. Wantiere kod weche mopogore opogore motenore kod twak madhi nyime kaachiel kod higni 10 chakre monj man njore ne tim e kar ohala maduong' mar Westgate. Jogo bende ne ntiere kinde no go sigandgi ka bende wantiere kod moko kuom weche motenore kod mano e ikruok e kedo gi weche mag njore pacho kaendi. Magi to kod mamoko. Magi weche maomiyo pek. Acha nikwambie, ukisikia hizo risasi lazima ni kama si movie, si kitu ya kawaida. Zililia risasi hadi mirima buoko drem podo kwako Kenya higni 10 tok monj mar njore mane otimore od ohala ma Westgate. Watu wanaenda mtoni kubeba maji, wanakuja hapa, maji ikaisha kwa mitungi ya majirani. Richard Juma alipoteza bibi na watoto 3. Bila makisino no gimadine kel mach manyo muoch mowang'o miyo gi nyithindo 3 ei ot e gweng' ma Bonyando e kaunti no. Sirikal onego ng'i weche mag kondom sana. Were ma e pacho kaendi koro ywago nok mar aboyunga ka lipot yango ni landruok kute mag ayaki medore kind jogo mantie kind higni 15 nyaka 24. Kaka pile Ramogi joang' lai ma tudruok gin mago ma oyaw 3-6-0-0 yuda achiel kachiel kokale Facebook page mar Ramogi TV, bende yuda achiel kachiel kokale YouTube mar Ramogi TV to kod Twitter. Thulen mari mondo migo koda mbaka ka nyisa pachi weche manyien mabiro bedo ka wakeloni gi elak sechegi. Bed kode chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Kawachako enni apisi mar jaga bajet oyango ni gope ma piny Kenya kao osebedo kaidho kaluwore gi nok mar omenda ma ichoko kaka usuru e pacho ka. Lipono bende yango ni thoth omenda mag hola ma piny owacho osebedo kakao dhi e chudo mag osara. Gino mosethiro dongruok ma thuru ka koro gidwaro mondo din rode mag weche mag mibadhi. George Bati mioler. Lipot no mogol kod apisi mar jata bajet oyangore ni omenda mathoth dhi e chudo mag osara ka dongruok dong kod omenda mapuot moketi e bajet. E komenda mar 2022-2023, counties duto ne oketo dwaro mar tiyo gi bajet maromo bilion 515.18 kama bilion 354.64 ma en atamalo 68.8 ne oket ni chudo mag osara kod chudo mamoko manuore ka bilion maromo 160.54 ma en atamalo 31.2 ema noket ni tayo dongruok e counties duto 47 mathurka. Ma nyiso kaka omenda moket ne dongruok e piny owacho ma counties pod ni piny kata obedo ni kinde mag kampen singo mathoth mag jotelo bedo mag chwalo dongruok ne jopiny. Ata obedo ni counties ne ni kod siso mar tiyo kod bilion 515.18 ne giyudo mana bilion 466.01 e komenda ma okalo. E omenda go mane giyudo bilion 330.92 ma en atamalo 93.3 ne otigo de chudo mag osara ka bilion 97.98 kende ema notigo de chwalo dongruok ne jopiny. Ma nyiso ni counties ne otiyo kod atamalo 83 mag bajet kata mala 17 to ne odok ne piny owacho mamalo. Counties manotiyo kod omenda mathoth kendo yo makare kaluwore kod dwaro mane gikete bajet oting'o Nairobi, Turkana kod Kakamega, ka counties manotiyo kod omenda mapiny kopim kod kwayo mane gikete bajet oting'o Lamu, Elgeyo Marakwet kod Tharaka Nithi. Lipot no yango ni omenda mosebed kitiyo kod chudo mag osara osebedo kaidho kowuok trilion 1.66 e komenda mag 2018-2019 nyaka trilion 1.4 e komenda 2022-2023. Magi timore kinde ma omenda ma iketo tengni chenro mag dongruok osebedo kadok piny kowuok bilion 614.30 e komenda mag 2019-2020 nyaka bilion 473.55 e komenda manchorumo dwe mar 6 mar higani. Jaga bajet koni piny owacho mamalo kod mago mag counties osebedo kod pek e chopo dwaro mar bajet kokalo omenda ma ichoko kaka osuru, gino ma osemiyo piny Kenya donje ola mondo giyud kaka ginyalo chopo dwaro mar bajet. Oyangore ni kata obedo ni counties ne ni kod dwaro mar bajet mar bilion 466 ne gichoko mana bilion 37.81 kende. Lipot no diro kuoyo kuom piny owacho mamalo kuom deko kod omenda ma ichwalo ne counties, gino magikoni miyo piny owacho mag counties yulo e chwalo chenro mag dongruok.
Lipodno bendo yango ni counties mathoth ok yang lipot mag yore mag chudo kokalo IFMIS mondo ler owuok kaka counties tiyo kod omenda. Apis jaga budget bendo chayo tim mar chwalo lipot mag omenda modeko, gino makelo pek e timo nonro ne kako ti kod omenda mag jopiny. Gidwaro mondo ket chike ewi kaka itiyo kod omenda mabiro miyo lipot mar omenda ichwalo ne apis jaga budget dweche adek e omenda. Lipodno bendo lero ni nyaka e giko mar omenda mokalo, Kenya ne ni kod gope maromo trilion 10.5, kama tamalo 53 ma en trilion 5.416 ne oole pinje maoko, kata malo 47 ma en trilion 4.832 ne oole pachoka. Lipod jaga budget bendo koni gimomiyo dongruok pok oneno en nikech hola ma okaw itiyo godo e chulo gope kaachiel kod osara kar mondo ketgi e chenro mag budget manyalo kelo lokruok ne oganda jo Kenya. E kinde ni oganda jo Kenya pod ng'ur kaluwore ni moko kuom apisa mag piny owacho mag kaunti kod piny owacho mamalo jachuo lwetgi agulu mag omenda mag piny owacho kendo lodho omenda mag jopiny. Lipot mar jaga budget ma pachoka okoni dwaro nitie mondo din rode mag mibadhi manyalo miyo thuolo apisa mag piny owacho chope agulu mag omenda mag jopiny, koting'o duoko piny wuodhe ma pachoka kod pinje maoko mamoko kuom apisa mag piny owacho tiyo godo e lodho omenda mag jopiny. George Bati, Ramogi TV. Erokamano George Bati kuom lipodno. Kawadhi nyime nonro motim en ni atamalo 48 mar oganda jo Kenya siro twak madhi nyime kind piny owacho kod kweth ma keto piny owacho tesre Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Michael kaluwore gi lipot mogol gi kambi matimo nonro mar Tifa mabindo yango ni atamalo 48 mag jo Kenya mamoko dwaro mondo michuga apisi ma jatend kweth ma kwedo piny owacho katamalo 27 kende ema siro apisi jotend migepe. Lidio Okeyo ni kod ler. En nonro mogol gi kambi mar timo nonro mar Tifa, nonro maketo ratil chal mar siasa e pachoka ahinya te kinde mathoth oganda jo Kenya pod oketo wang'i karito singo mane ochiw gi tend Kenya Kwanza mathothgi pok ochopo kare. E kinde matwak mar kelo winjruok e kind Kenya Kwanza gi kweth maketo piny owacho tesre dhi mbele e kar bagoromo ma Bomas of Kenya, nonro mar Tifa nyiso ni atamalo 48 mar oganda jo Kenya siro twak makamano. Atamalo 19 kwedo twagno ka atamalo 13 nitie akerekeke ka ok gisir twagno bende ok gikwede. Atamalo 48 mar oganda jo Kenya ni kod yie ni twagno biro nyago lemo ka atamalo 21 wacho ni twak makamano ok bi konyo oganda jo Kenya kata matin. Ponono ni winjruok obedo e kotenre kod twak makamano. Atamalo 48 mar oganda jo Kenya ni kod yie ni Kenya Kwanza biro bedo gi nyalo mar chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya ka atamalo 38 ok ni gadieri ka Kenya Kwanza biro chopo singo makamago. Nonro mar Tifa no bende nyiso ni atamalo 45 mar oganda jo Kenya dwaro mondo michuogi apisi jatend kweth maketo piny owacho tesre ka atamalo 21 kwedo okang' makamano. Atamalo 36 mar oganda jo Kenya ni kod yie ni apisno biro jiwo kweth maketo piny owacho tesre ka atamalo 48 wacho ni apisno biro duoko chien teko kweth makwedo piny owacho. Atamalo 16 wacho ni onge lokruok ma apisno biro kele pachoka. Atamalo 27 sira apis jotend migepe ka atamalo 31 mar oganda jo Kenya kwedo okang' manokaw mar chuga apisno. Kaluwore gi nonro no, jo Kenya mar atamalo 39 siro piny owacho ka atamalo 22 siro kweth maketo piny owacho tesre. Atamalo 39 mar oganda jo Kenya ok sir piny owacho bende ok sir kweth mano maketo piny owacho tesre. Duond bura mar UDA nonro no wacho ni kod huma malache pachoka gi atamalo 35 kiluwe gi duond bura mar ODM ma isiro gi atamalo 16 mar oganda jo Kenya ka atamalo 38 mar oganda jo Kenya ok sir duond bura mora mora. Report mar nonro mar Tifa ni bire kinde mamoko kuom josiasa ma pachoka wachore ni chalo ka gima ndhogo twak mathoth oganda jo Kenya geno ni biro kweyo liet mar siasa e pachoka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jotend migepe mag piny owacho koro yangore ni nyayo mibadhi tiyo kod omenda marach kendo ok mi pek chenro mag jiwo chumi ma piny owacho tayo. Jatend jotije piny owacho Felix Kosgei koro golo siem mager ne jotaa tije makamago. Ibiro riembgi e tich mondo piny owacho onyal chopo singo mar bero chumi mane ogol e ndalo mane gimanyo ombulu. Edwin Okoth miyo waler mathoth. E romo mane ogwele jotije bede migepe mag piny owacho mawuok e ma ok tin e bede migepe 200 ma pachoka, wachore ni ripode mag mibadhi osebet ka medore. Achiel kuom gigo momiyo chumi yulo. Jatend jotije mag piny owacho Felix Kosgei
wacho ni okang' mager ibiro kaw ne jogo ma ibiro mien kod mibadhi. It's the issue of corruption, which has created a lot of economic sabotage. They have brought down the economy. The few are enriching themselves. The government is reeling in debt. Investments that are meaningless, stalled projects, the functional infrastructure. It has to stop, and it must stop, and it should stop now. Kosgei bende wacho ni moko kuom bede migepe ketho omenda ma omigi mondo gitim godo dongruok ka piny owacho to tur kod gope kod nyinyo ma ichule wi gopego. Jotelo go wacho ni ochunje apis ma kata dhi e yweyo gi mag higa ka higa otamogi. You get people, if they are told to go and live now, they will go for 2 years. Others will go for 6 months. Others will go for 4 months. Why are you sticking in that office? Penjo ma osebet ka ok yud duoko seche ma inono buge omenda bende koro nyaka yud duoko. Ka piny owacho ramo ni kata mana buche magimako e kindgi giwegi maketho omenda nyaka tiek higani. All the audit queries that have been pending several years have to be sorted out by 2nd October of this year. Rombe ma itimo oko mar boma ma Nairobi, wuodhe mag ndege ma nengogi ni malo, kaachiel kod nyamburko madongo dongo ma jotend migepego tiyogo, bende koro iwacho ni nyaka rum e bwo chenro mar kungo omenda ma ibiro lu machiegni kod apis mar jatend piny Kenya. I see wasteful expenditure, especially when it comes to even tickets. Going to Mombasa these days, I see a lot of 40,000 shillings to go to Mombasa, or 36, or even to Kisumu. And this is through procurement. You have gone through procurement process lawfully, but the outcome of procurement is very expensive. And we need to review this where necessary. For instance, if we have very many people going to Mombasa, heads of every public service, why don't you come up with a policy that we use SGR? Atamalo 20 kende mag bede migepe ne oyudo duoko maber kowuok kuom janon buge omenda e hik omenda morumo dwe mar 6 higani. Penjo koro en ka bende thuolo ma piny owacho chiwo mar higa achiel biro romo kelo lokruoge ma iliekogo, to ka bende siem mager ma igolono ibiro keti e tim. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kidwaro mondo koro ji odhi e yweyo nikech nitie jogo mapok okawo leave ma konyis mondo omi odhi pacho to biro chuno mondo omi odhi e leave kata yweyo mar higni 2. Awuoro. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o golo kwayo ni jokanyo matayo twak e kind Kenya Kwanza kod Azimio otim mapiyo eneno ni gigo duto ma gitwakie olos kendo piny Kenya odhi nyime gi kwe. Wacho ni gisefwenyo ni nitiere kweth moko mag josiasa matemo ywayo twagno chien kendo siemogi ni giriw lwedo chenrono mar kelo kwe e piny Kenya. Nyong'o wacho ni kaka gavana mawuok e kaunti ma ne ohinyore e weche tulo gin kod geno ni twagno dhi nyuolo olemo ka omedi gi siro. Raila Odinga lwedo. We are aware that some leaders across the country would like the dialogue to collapse so that the country lapses back into political and economic chaos and turmoil. We should avoid such paths that will lead to more misery for the masses. 5, that we would like to warn such leaders who have been blowing hot and cold about the talks that Kenyans will judge them harshly should the bipartisan talks collapse. Let what is on the table be what is under the table. Kaudhi wach malit en ni ji 4 mawuok e familia achiel nowito ngimagi bang' mach muoch kendo wang'ogi e odgi e gweng' ma Bonyando e kaunti ma Kisii. Majno mayangore ni muoch e otieno ma piny orugodo kawuono weyo ka miyo otho kod nyithindo 3. Obila dhi nyime kod timo nonro e masirano kapok oyangore malong'o. Gima dine kele en masira moweyo gweng'no gi buok.
Tunasikitika aswa kwa kitendo ambacho kimetendeka usiku wa kuamkia leo, pahali ambapo tumepoteza watu 4 katika familia moja. Kiini ambacho kinatafutwa kenye kimezawazisha ama kuleta mauaji kutokana na moto ambao umechoma watu 4 bado iko ngali katika mikono ya polisi ambao wanaendelea kufanya uchunguzi thabiti kuchua haswa ni nini kimetekeleza ama kimesababisha moto. Kama tungekuwa na ile gari ya kusima moto ingeweza kutusaidia, maana tumesima moto masaa 2. Watu wanaenda mtoni kubeba maji, wanakuja hapa, maji ikaisha kwa mitungi ya majirani, kuleta hapa kusaidia. Wananchi walijaribu kusima moto lakini ikawashinda nguvu. Katika hiyo incident, Richard Juma alipoteza bibi na watoto 3. Mtoto mmoja 6 months, 7 months, na mwingine miaka 7 na mwingine miezi 10. Yakora mgajwangi gini ya par mokadho ne inkanye. Sigana ma wakelo ni karalipote ni en higni ya par nyaka ni kweth njore mar Al-Shabaab timonji kendo yo kajimaromo 71 otho kata wito ngimagi ka mohingo 250 ne ohinyore. Mokum jok mane otonye monj mane otimore kar timo ohala ma Westgate Mall mayudore kaunti ma Nairobi pod ni kod buok e ngimagi kagiparo kaka monjno ne okelo lal e Kenya ka. Jafamo mar Walter Nyambaga ne oyore nyasi mar apar mar Chukdar obila kod familia mag jo Kenya mane owito ngimagi kinde monj mar Westgate. Mago gin koko kod mor mag bunde mapod gido it John Ndichu mane kweth mag njore mag Al-Shabaab otime ka timo ala maduong' mar Westgate higni 10 mosekalo. John pimono picha ma en godo kendo pok nowe kod ngima makare. Si tulisikia milio za bunduki. After kusikia si watu walilala chini wote. Juu tulifikiria ni watu wanakuja wakipiga risasi wakikamu na huko. So wakati tulilala chini, kuamka wakati zilitulia kwa sababu zili kama 10 minutes. Kutulia kidogo tukafikiria ni wezi na already washaenda. Kufika pale karibu na gate ya Westgate, wale watu walikuwa wanatoka huko. Mwenye kuna mzungu alikuja kama amepigwa risasi ya mkono 2. So si tukaona hii ni serious na zikaanza kulia tena. John mane enjo alamar maua meta piradeko wuoke karo hala maduong' mar Westgate kama ne odhi nyime kod tije kaka pile mar tero mwandu mag maupe ne kastembe kendo kanye manorade kod achiedh nade manowe kod songa mar paro. Monj mane oweyo ka Westgate otwe kod iro lwenyi kinda pisas mag lweny mag Kenya to kod kweth njore mag Al-Shabaab. Acha nikwambie ukisikia hizo risasi lazima ni kama si movie. Si kitu ya kawaida, zililia risasi hadi kuna wakati sasa kipigwa mahali unakumbuka tu Westgate attack. Ndio tuliona makarao wamekuja wameenda mpaka huko ndani nao wakatoka juu. Kuna hata mmoja alipigwa risasi ya mguu. Rapar mara yango maro mujo Kenya 71 mane owito ngimagi kod ji moingo 250 mane oyudo hinyruok ne obagi kuonde mag timo ala Nairobi ka kaka TMR man kod Chukdar mag Rita Luora, Karwala mare Maramol, Kanyakla kod Junction Mall maduto gin kuonde mane menyo okenge mag arita kwe moseketi. Chenro mane otele kod bod mochung' ne kembe mag ji giwegi mag Chukdar machiwa rita pacho ka kotelne kod Fasul Mohamed to kod Dr. Uria Fatima. Westgate should never be forgotten in any known time, because it's a tragedy that defined our country and its security, and I think it was the first time we all woke up to the reality that a lot of private installations are guarded by private security officers, and therefore they need the relevant mandated training to deal with such topmost agenda, perhaps intelligence. Riwruok mar kembe Chukdar ekoro yango ni gin kod chenro mar chiwo tiegruok mar dweche 2 mabiro dimbo Chukdar kod ojusi moromo kendo fwenyo maling'ling minyal chiw ne obila mapiyo. Tok tieko tiegruok to Chukdar ka Chukdar biro yudo namba moyiedhi mar yango gi kendo tudo gi piny owacho. The training is a key requirement for the subsequent issuance of the security guard force numbers to these officers, and we will be issuing the guard force numbers shortly. And as I had mentioned before, these are 1 million people who are distributed geographically and they transcend all the spheres of our society. Kajo Kenya yango igni 10 mar monj mag Al-Shabaab en ting mar bad migawo mar arita kwe mar jiwo rita kuonde mag bago rombe kendo bende kawo ting mag reso ji man kod adhola mabiro kod monj makamago kaka Westgate to kod mamoko. Westgate parking hazikuwa before attack, parking zilikuwa zinajaa zote.
So wakati customer wamekuja Westgate, obviously watakuja hata siku kutembelea. So biashara ilienda chini. It will take some time, so those kind of questions will be answered immediately after this training. And I think that if your second nature is to report on suspicion, many incidents will be averted. Kata odoko ni katimo alambara dhai Westgate odoko kanyo marapar ne jogo manowito ngimagi kachiel kod familia maseche moko noyudo hinyruok. Westgate en kanyono makoro noloko chenro ma migawo mar arita kwe ma pacho ka tayo godo chenro mag arita kwe. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Karawala Maradhai, Westgate, Nairobi. Erokamano Walter Nyambaga. Pod wamedo kwayo kwe ne anyuola to kod familia manowito jogegi mane gihero higni 10 mokadho. Monj manotim kod Al-Shabab iwinjo kanyo kowuok e dho achiel kuom jogo mane otony kaka gino en to kod gima pod timore pache nyaka gie sani. Kapok wadhi eyo nitie jok ma loso kod achiel kachiel kokalo e YouTube. Erokamano Olwanda Rogers no achiel kachiel kowuok e YouTube wacho ni nitiere achiel kachiel. Emilia Chieng intiere boma ma Kiambu, Ramogi ler kendo neno maratari. Roni Ochieng wacho ni nitiere Machakos kendo mor kaka weche manyien chopo ni gi lak sechegi. Omosh ka intiere Nyeri wacho ni Ramogi TV neno makare yudo achiel kachiel. Ka intiere YouTube Joseph Otieno Gutu intiere Kanyamkago Ombo. Erokamano kuom neno achiel kachiel kokalo YouTube. Eric Kizito yudo weche manyien ng'icho leo makare YouTube. Erokamano Jojo Tieno kaachiel kod Steven Ogutu gi Abraham Ochieng Ibraja kodiere no weche manyien e yo makare. Mago jogo bende no achiel kachiel kokalo e YouTube page marwa mar Ramogi TV. Ka ging'isa ni Ochieng Manuel bende Ramogi TV gi lak sechegi. Kati kuma ng'at bende no achiel e YouTube maneno e Facebook en ni William John Hello Ramogi Tifa onego yangnwa nyaka kwan jok moseweyo timo timbe mamoko ma kolero kaindi makare. Mano John Wood Nyabos ka intiere Lego Aguro. Kamano penjo en ni hola miliokonwago nool gi karango. Mano Ruth Nyathi Ochieng to ng'ama noologi to ne gitimo ne jopiny ang'o? Penjo ng'eny maloyo duoko. Awuoro miriambo manie kenjwa ni ne Ramogi maler ka intiere moja. Erokamano Ruth Nyathi Ochieng. Arnold Volson Ramogi TV maler kiwuok Masara kin kod baba Tom Gabongo kaachiel kod mama ni Olga Tom. Uwuoro kaka mibadhi opong'o sirikal to jo Kenya winjo matek. Erokamano Arnold Volso kuom golo paro machal kamano. Mago jok maneno achiel kachiel ka wuok e Facebook page mar Ramogi TV. Gin ji mathoth kata kamano abedo thuolo mar somogi e kinde mabiro kadhi nyime kod weche manyien mag ang'ich welo. Kik dhi mabor nyakwa Ramogi Jwang. Waduogo tok yo matin. Isechopo e paw ndege adier? Asechopo. Joma dhi konyowa osechopo kanyo sani. To ka ng'ato nena meher kama, adwa ni mondo tiekre kode. Kik idewo kata matin osiepna. Yawuota te koro oseikore. To sani, wan warito mana sa maber. For KPLC tokens, Bela charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Ka osiep motegno kod johort moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am bishi. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Kenya
ka okenge mag chir mag tieko midhiero ma e kind oganda mikelo gi tuo mar ayaki ka chop higa 2030. Ne ji okenge gieki, NSDCC ne ochako ayanga chenro ma otis ni End the Triple Threat Initiative mar kedo gi landruok manyien mar kute mag ayaki, gamo remo kata ije ma oiw, to kod lwenje mag akweda e kind chwech e kind ojende. Ng'e mathoth e wi riekni makonyo gi yudo duoko makare to gi kaka gigeno dhi nyime gi yudo duoko makare niendi e Ramogi TV to kod Ramogi Radio kabironu achiel kachiel kowuok e kaunti ma Siaya tich ang'wen tarik 21 dwe mar 9 higa niendi chakre saa 3 mamidhiambo. Jogo mabiro bedo twak gin kaachiel gi Dr. Martin Konyango ma en jatend bad migawo mar thieth Siaya County, PA Ken Nyamolo jatend weche omenda e NSDCC, Linda Otieno jatend weche thieth nyithindo to kod jogo maraga e Center for Health Solution Kenya, Peter Buyu Odenyo ma en jatend apude makedo gi ayaki mag Nepotek to gi Men for Men ma bende en jakanyo e apude mag Nefak to kod FOS e kind mamoko. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Relax, everything is alright. You know how we do it in the 254. It be nice, we keep coming back for more. You know how we do it in the 254. It be nice, we keep coming back for more. Sherehe si sherehe bila aroma, inashika inatibamba vinoma. Sherehe si sherehe bila aroma, inashika inatibamba vinoma. So make it deeper, manze mape man your best. Masa machache no time to rest. So make it deeper, manze mape man your best. Masa machache no time to rest. Introducing new tropical air fresheners range. Let the scent move you. Available in all outlets near you. From Tropical Brands. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Chenro mar manyo ringre rawera mane lutore pie kinde manogo picha gi nyadende mane pod dhi nyime e aora ma Kiringa e kar chung'o bura mag Ichugu County ma Kirinyaga. Chenro mar manyo ringre pod dhi nyime ka jagono ma jegni 26 ne en achiel kuom ji 8 mane wuok Nairobi, Kutus gi Kirinyaga mar ne dhi timo limbe margi e aorano. Kuom mayo marach ne okier kendo pi ywaye molal churu e kinde mane gigo picha kod osiepne moro manyako. Jodak ma kanyo kwayo migepe mowinjore mondo wuog oko mar konyo manyo ringre jagono. Jana kuna jamaa alikuja na walikuwa wanajipiga picha, na katika hiyo harakati ya kujipiga picha jamaa alitereza na akaangua kwa maji, na shughuli ya kumtafuta bado inaendelea kwa kuwa hadi kwa sasa bado hajapatikana. Ikiwa simu nikunje nione kama hii mtu aweza faindika, lakini sikuweza kwa sababu nilikunja wakati wa usiku sana. Ningetaka kusema ni serikali ifanye haraka ikunja ituia huyo mtu huko kwa mto ili tuweze kumbemba, kwa sababu tumefunga kazi kusema kweli, ili tuone kama mtu huyo anaweza kutolewa huko. Hata kuna mtu mwingine pale anasema anaweza ruka huko kwa maji ya mtoe. En wach ma lit ahinya e nonro machielo e higa mar 2022. Rowere mani kind higni 15 nyaka 24 mok tin ne 7,000 ne ogamo tuo mar kute mag ayaki kaluwore kod lipot mar piny owacho mane ogolie chak higani. Kaka achiel kuom yore mag kedo kod iye ma ohiu ka achiel kod landruok mar kute mag ayaki kind rowere, riwruoge moko mag piny owacho kamoting'o WHO, UNAIDS, SDG e kind mamoko oriwore kod piny owacho mamalo e timo chenro mar higni 2 ibiro tim e counties. En nyasi mane oyuorie kod riwruoge ma opogore ma ok mag piny owacho marango weche mag thieth kama oting'o WHO,
UNAIDS, UNFPA kaachiel kod SDG twak mane okwako kor lwasi ne en riwruok kod piny owacho e chwalo sir ne rowere kaka achiel kuom yore mag kedo kod ayaki kod iye ma ohiwe kind rowere. Kaluwore kod lipod piny owacho mane ogolie chak higani, 41% mag tuo mag ayaki mane oyudi e higa mar 2022 ne gin rowere manie kind higni 15 nyaka 24. E kwan ni nyithindo manyiri kawo 78. Riwruoge 4 ma ok mag piny owacho gi oriwore mar chwalo sire jiwo chenro mabiro tieko higni 2 e kauntis 10 ma tuo mar ayaki kaachiel kod iye ma ohiu landore mokalo. Kauntis gi oriwo ma Nairobi, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira e kind mamoko. The 10 counties were selected as part of the counties with the highest prevalence of HIV new infections amongst adolescents and also high teenage pregnancy for the same cohort of 15 to 19 years. A lot these young people are going through in regards to stigma not only within themselves but also from the community, and therefore part of the intervention within this process will be to conduct aggressive community awareness. Rowere mane ochopo e nyasino kata kamano ywak ni piny owacho osebedo ka duoko gi piny e yor chwalo raboyunga makamoro nyalo resogi e yudo ayaki kaachiel kod hiye ma ohiu. Sirikal onego ng'i weche mag kondom sana sana, nikech kiyudo kama youths kodhi e dispenser kacha gikoso kondom. Hata saa hii kwetu kama Dreams kondom si mingi sana, ni less sana. Alafu sasa unaona rate ya mimba ni high sana kama ume notice na HIV infection. Juu ya kondom hakuna kondom. Dr. Rashid Isaac, apisa mar migao mar thieth mane ochopo e nyasino be kata kamano ne okwedo wachno ka okoni piny Kenya ikore ne chako chwalo moko kuom gige thieth kigin ma ok giyudo sir koa kuom riwruoge ma ok mag piny owacho. You cannot say condoms are not available for youth. They may not be adequate. We may be having challenges, supply chain challenges that happen after the COVID, and this is global. Right now, Kenya is on transition platform where we are going by 2030, or some items like vaccination by 2027 or 2029. We are going to be fully responsible for our own health and our own commodities. Judith Omondi, Ramogi TV. Maukum jonyuol kod jokend ratiro mag nyiri ywak ni kwan mag taulo mag ria ma ichiwo kod piny owacho kokalo kuom skunde odok piny, gino mosemiyo moko kuom jopuonjre manyiri rem donjo e skul e kinde ma gineno malo. Jafambo marwa Jojuma miwaler. E higa mar 2011, piny owacho mar piny Kenya ne ochako chenro mar chiwo taulogo mag ria nyithindogo manyiri e sikunde. Chenro ni ne ochaki e kinde ma lipot owuok kuom migawo mar somo ne oyango ni jopuonjre manyiri mathoth leo sikul ndalo 4 kuom dwe ka dwe e kindego ma gineno malo. Ma emomiyo piny owacho ne obiro kod chenro ni mar jolo jopuonjego ma osebedo kod pek e yudo taulogo mag ria mande miyo thothgi koro leo sikul. Koro nyithindo siko ka leo ne sikul, nyithindo manyiri gi sama gin e ndalogi mag monthly periods go eko. Koro sirikal mondo ornwa pads moromo e skul kae. Kata bed ni piny owacho pod chiwo taulogo mag ria ni jopuonjre manyiri ka okalo kuom sikunde ma gisome, moko kuom jonyuol kaachiel kod jokedo ratego mathindogo manyiri e kaunti ma Migori wach ni kwan taulogo mag ria ma ichiwo ne jopuonjegi koro dok piny. Every term onego bed ni ikelo sanitary towels ne nyithindo manyiri e skunde. Ka wuoyo gi jopuonje, wach ma giwacho en ni sanitary towels go ok giyud moromo. Imi nyathi pad achiel bang' tam ka tam, to mano ok nyal konyo nyathi nikech jonyuol bende tinde onge pesa. Ka oteli kod Evelyn Oyar matiruogno mar Adolescent Health Impact Initiative gi wach jopuonje mathoth ok yud taulogo mag ria makare, ka bende moko koro yudo mana paket achiel kende kuom tam ka tam. Koro yudo ka population mar skul kaduong to kel sanitary towels ma orem, to nyithindo moko koso kata yudo mar kata dwe achiel, koro dweche mamoko ge yudo ka kendo gionge gi sanitary towels ma ginyalo tiyo godo. Joked ne ratiro mag nyithindo manyiri e kaunti ma Migori wach ni ber ka chenro mar chiwo taulogo mag ria koro ok tim mana kod piny owacho malo kende, to kata piny owacho mar kaunti ma Migori. Implementation mar policy mora mora dwaro resources, dwaro pesa. Koro I would just encourage development partners and even the county government
konyalo bedo kanyakla mondo wane kaka wanyalo mobilize for resources mondo wayud kaka wakonyo nyithindo gi. Wadwaro counselors e school kae mondo gibed ka gilimo waga school ka gitimo nyithindo manyiri counseling. Ywak bende nitie ni thoth awere manyiri ok ohero taulogo mag ria ma iluoko ka oseti godo. Koro miluoko gi yudo ka jonyuol goyo dhog gi ni nyithindo gi yudo pek e luoko gi, especially ka nitiere setups kaka wang'eni e county waka nitiere setups ma pod nigi issues mag pi. Gikose luoko sanitary towels gi to kama gimogie giwigi kuot mogi kama ang' samoro baba kakalo to neno sanitary towels gi eliare katuo. It's important that we do some evaluation so that we also wayud feedback. Ka opogore kod chiwo taulogo mag ria, jonyuol kod jokedo rato nyithindogo manyiri e kaunti ma Migori dwaro mondo koro ting' malo ler mag ria e sikunde. Juma, Ramogi TV, Migori. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Quality Masters Joy Millers kelo ni mok ngano manamba 1 e Kenya mung'ere kaka Raha Premium Fortified Multipurpose Home Baking Flour. Olose e yo mong'ith king'iyo ler mowinjore gi gige chiemo. Mae ok nyal pim gi kit ngano moro amora e pachoka. Sani koro inyalo loso chapat, mandas kata kek e yo ma in iwuon idwaro. Yud chapat mayom kitiyo gi mok ngano mar Raha. Joy Millers Limited, quality is our middle name. Name athoth, you are told a number mar 0723730539 kata 0733851201. Equity only calls you from one number, 0763 000 000. Do not engage callers from other numbers claiming to be Equity staff. Do not share your PIN, code or OTP with anyone. Do not accept banking instructions on phone. Forward suspicious messages or phone numbers by SMS to 333 for free. Kataa utapeli. Usikubali kuchezwa. Machiegni e weche mag tuke, timbe adhula mar Kenya Harambee Stars olwar nyaka namba 109 e listi mar timbe matugo mago maber e piny mangima weche mag adhula. Harambee Stars ne tugo tuke ariyo mag osiep dweni kama ne gileo Qatar gonde 2-1 boma ma Al Wakra. Kabang'e ne ologi gol 1-0 gi South Sudan e boma ma Nairobi. Kenya nowito points 6.93 tok ne logi kod Sudan ma milambo. Morocco gi sani namba 13, Senegal namba 20, Tunisia namba 29, Algeria namba 34 ka Egypt namba 35 e chung mar timbe piny mangima. Argentina pod omako namba 1 e listino. It's going so hard. It's going like tap, move, tap and move. Come, up. Good one, come up, back. Wait, come up. Good one, sorry, second ball. Wait, back.
Korom ga jwang'ero kamano kuom medo bedo kodwa e chakruok nyaka giko mar weche manyien ma noa ikoni gie lak seche gintiere jogo maloso kod achiel kachiel kawuono na dich kod jogo bende no achiel kachiel kowuok e YouTube page marwa Brodo Otieno. Erokamano kuom kete kaendi wacho ni Ramogi TV ler ahinya kiwuok Kisumu. Samuel Otieno Rama intiere Uganda. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Ramo Luoch Ram Onyango Luoch wuod Kitai. Ramogi TV ler inikia pingo Ramogi TV weche manyien jopo makare intiere Nairobi. Erokamano Julius Odhiambo. Erokamano kuom kete Ramogi TV kuwuok e YouTube page marwa. Thomas Onyango iwuok Kisumu County Riat Kogony. Ramogi TV ler kabisa. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Ntiere bende ng'at mane no kuwuok e pinje maboyo ma oko iluongo ni Lilian Odeyo wacho ni no achiel kachiel ka intiere Riyadh Saudi Arabia. Wacho ni Ochieng Emmanuel baba gine nitiere e kinde monj mar Westgate to no hinyore ma koneno kiketo rapar kamano to mie paro kaka odiochiengno chunygi ne thagore. Erokamano Lilian Odeyo ka intiere gwenge mag Riyadh Saudi Arabia. Neno Ramogi achiel kachiel. Erokamano Ken Odoyo. Ramogi TV winjole maler ka intiere Syokimau. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Kairas Elvis Ramogi TV ler in bende no achiel kachiel. Jared Otieno ma Jared neno achiel kachiel ka intiere Rongo University ikoni en mano makare. Nyakoram ga jwang koromo sadek wantiere kod twak moyiedhi matimore gwenge mag Siaya. Gisani kweth marwa mabende bago twak noero ni Siaya kendo gitimo ikruok maka kod kacha ka oromo sa 3 mar otieno wabobedo gi thuolo mar mondo mi wadhi kuna achiel kachiel kendo twak biro tedore ma ibiro takanyo kod achiel kuomwa mabendo bedo godo kaendi Odhiambo ma chieng' tich ang'wen Simfros Okinda kod ji mamoko. Miyo koromo sa 3 tudri kodwa kendo e chenro mar Oimore. Twak en mano motedore. Kamano kuom bedo kod chakruok nyaka giko nyinga Ochieng Emmanuel. Jalo kumarwa ne en Belinda.